gima dwa wacho ne wan ka kod chon ne wan kod loma ne wacho ni ka ng'ato tho joge jonyuolne ni kod right ma wacho ni nyathiwa no tho to kwadwa mondo timne postmortem. Iwinjo cases manene timo ni postmortem gin mag police cases ma ng'ato biro monja ka ogoya bonega koro make idwa tere court idwaro ng'eda tiro ni en manotimo thono kusi to ng'ato kituo kaka koro sani anatuora asetuora kuom higni 11 to chieng' moro kanindo Nyasaye luonga ni koro nyadundo dubi kuma ne ai koni to onge rusa mondo tero dhi otimna postmortem. Itimo na postmortem marang'o? Tuo na ji duto ng'eyo asegora kod higni 10 gi wiye to sako chopo na dhiyo to ok nadwa winjo ni denda oterie mochari ni idhi timni postmortem. Idhi gi yue gi kwe. Iwinjo? My son died 26 years ago. To nang'e no tuo mane monege abedo kode dweche 14 ka atuoye kotho ipenja ni udwaro mondo atim postmortem anto obro kelo hala manade. To mar ariyo postmortem be mitimo gi duto ma polis ko winja njan ng'ato tho to gise omo body report gitero ga kanye nikech macha ko timni ng'ati postmortem tikelo ni report manyiso ni kori nyalo dhi donjo ni ng'at manindo cause death. To ka en ng'at matuo natural age whatever ma doctor chose thiedhe bochopo kama ok ginyal kar postmortem ne kama richo chakore e Kenya ka. Ng'amo tho e pi ng'amo wuok okawo tholo dhi odere magi ne chono gin joma teri e mochari motuon kuongo ng'at mane odere kata ng'at motho e pi ko IPT ikega kama noyude e buokulo. Titieko weche ne duto kanyo to mare norumo kamano. Kore kusimo ukweyo yamo marach manie i aora to ng'at mano odhi otho e pi ng'at modhi odere igole tere mochari ko akuchirwake e dala gudhora kach kwero ana wacho kaka koro ng'ama duong' manadongo chon maneno gik moko gwang'a waya notho e River Nyando otieko jumba 2-3 kidware kano yude to dana gowetena madongo duto nodhi kano bo yike tiend kulo nyaka sani kata liende no ne waneno. Mane kaka winjo bed. Mawan kaka onyuolwa i dalawa kwerwa en pi. Dana no wacho nwan kochakore kawuono onge nyathi manyalo gore pi to yoro. Nikech mano koro waya machieng' oseluro kanyo. Kik udhi e pi. To ne ok oyike dala ka jaduong' Ondifu da no yike tiend kulo kuma noweye kuma noweye kanyo gibetie nyaka giywe liel nyaka gitiek yore ne duto to ka ji aya ji dhok tusiegi. To madhi wacho ni pon masani ma dibed ni kelo nek mag bende wawacho ni omedore ma ngima mantiere sani wan e 2025 ang'o minyal tim? Cases mag jomonego ng'ato gin cases gin expediently onego gibed done away with. Onego tiekgi as quickly as possible. Mane ka gibiro sevowa. To nikech ng'ato koneko idhi miye bond to duogo to neko podo continue nego jomoko. To bura idwa yware ma ena ywaruok ma ena ywaruok. Ma bende ai ka kori ol. To ng'ati to ne notho onego ratiro kama to action onge. Sirikal ni kod tich maduong' monego tim n'oganda. Wadwaro security, maximum security.